omulo osiep nani obagni okia gima wacho kora bro puonje chike kawuono to class to bro bedo matin machuok okawe notebook gi kalam to chak ndiko budget making process kaki loso budget and a law miluongo ni finance act to kapod act no biro eluonge ni bill ne ma wodwan udhu kal ga chuna en twak mapoko chik mano koro nyaki ngi mana summary to omulo awinjo kakiko weche nekech omulo okong'eyo owacho ni onge problem mar gohala gi sirkal nitiere gimoro miluongo ni conflict of interest jo kisungu wacho ni conflict of interest mago gik momulo kia adwa ni ndik mano be nane okindiko maber gigi wacho ni sama ine sirkal chik okoyie ni mar loko gi sirkal nekech idhi bedo conflict ni pachi dhi kethore iwinja koro omulo gima waneno ka utimo kaka unjo Kenya Kwanza useloko sirkal chiro ma unu go ohala unu muochu jo moko sani koro nyoma na udi karen gima jo bunge udi to ginyo udi koro mae enia kai neno budget ni adwa nyiso jopiny budget mane ndungo somo chande budget cha omedo VAT oshuru mar petrol tiende ni kidhi ngiewo mogo tarik 1 mogo dhi bedo malo kidhi yolo mafuta mar mtoka dhi bedo malo kidhi idho transport dhi bedo malo kidhi ngiewo mo mar apiko dhi bedo malo kidhi ngiewo sukari e duka dhi bedo malo mane gima duong' ne jopiny mogik to mulo kunyal wacho mano eno chako nyiswa gik moko matindo wan wasenyisou ne wawacho nu chon ni jogi gikale kigikale jopiny ritogi to maduong' mogik bati mabe wang'eyo ne wakwerogi ni kar mondo ukel gik moko mulieko maricho mage budget gi duokuru gine mar sirkal piny duokuru size mar sirkal jomoko mukelo ne kas maonge tijgi kiruru woko weuru wuotho abadha wuotho un koni un New York un London un koni weuru wuotho go piny number 3 no akono gini mondo muchok pesa maber aeure tugo manono mani koro ni un chieng' Jumapili ka Jumapili ni udhie gathering ni religious gathering to mago mana political operations itiyo gi pesa kaja to jito nindo kech kendo no anyiso weuru weche mibadhi bro go upiny nikech ei sirkal ni mibadhi otimo mach ne kaka KEMSA oil sukari kata moko biro madongo kata mana jatend gi mar advice gi magoche economy ondike Twitter ko jojo ni magi joma bro gore piny nitiere wach moro mano mulo wacho ka adwa ni mondo mi duok nago Okango wajumbe mag Azimio nyicha ne kanye kinde ma gine timo ang'o momiyo ne ging'ado mondo gilew ang'o matimore ot mar Azimio ang'o mano timore mondo chopo kacha iwinjo omulo wacho ni anosomo siasa anta somo chike ento somo siasa to kora bro penje same wacho ni jo Azimio wajumbe ne nie kacha to ne gionge kacha mondo gi vote no to Wetangula kano lando samani dhi goyo ombulu to kiko it jo abunge to wacho ni gokinyi to kareno omin godhiambo mago political machinations mwang'eyo magitimoga number 2 wan waonge wach negi wacho nwani ya chikti jadi mano wacho gokinyi godhiambo nikech ombulu ogo bati winjo nyagi manyisi wan waonge wach gi jogi bedo negi kale kata ogikale wan gima duong' ma jopiny osenyiso wa ni ei budget kacha nitiere gik ma ogiyiego koro kane gikale to ne ginyiso wa iparo osoro cha nowacho ni sirkal ok lo ni gino gibro kalo makata komo gol to ne gitimo kamano gikomo magol kane ji odhi public participation to kelo paro maliw ni yawa ni gini lokuru kama to gibiro mana gik moko maonge tiendgi kode mo mianyisi samane wabunge wanikache ne giseng'eyo ni jogi ok biloko pachgi kuom gima jopiny dwaro onge tiende bedo kacha to gichicha gisekalo ang'o mane mondo gigo ombulu mondo jopiny ong'e ni gigombo ne gitamore king'iewo jogi ong'iewo jo Azimio te ging'iewo nitiere jo Azimio ma ging'iewo to giketo fuku ka ni gimiyo nini gimiyo trip ni dhi
Dubai. Wateri a trip man international function. In the Kiakure. Mondo minamba gi obed malo marwane pi. Mana gi magi yogo. Kuro wan wange wan. To mano be timore maber ne ke jopiny ne. Wan gi maduong no abati mwang'eyo. Yes. Ineno tich ariyo. Tich ariyo. Kaluru. Apenji